Arwaki ni machiegni janeno mar Lolwe TV e chenro mar Twak Rowere. Kaka ung'eyo pile chenro ni bende wayudo thuolo mar wuoyo kod jogo ma rowere mondo gimiwa pachi kuom gigo ma giparo, ma gigo ma gitimo, gigo ma bende timore ne gi kit ngimani e pinywa ni mwadakie. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio, abro miye thuolo mar wacho nyinge, kumoae ka kod gino motimo. Arwaki ni machiegni, nyis jo neno mag Lolwe TV nyingi, gimitimo kachiel kuomae. Erokamano. An iluonga ne Jared Otieno Sati. Yeah. Jared Otieno Sati Central Karachuonyo Ward. Central Karachuonyo en one of the wards mane Karachuonyo. Kendo ae gweng' moro ni Kanyariro Village. Kogweno Kawuor sub location. Koro an Jared Osati. Yeah. I'm a teacher by profession. Apart from being a teacher, I'm an elected official mar Kenya National Union of Teachers. I'm the Assistant Executive Secretary mar Rachuonyo branch. Yeah. Yes. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, kawendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Jared Osati, ma bende en ng'atno ma japuonj by profession. Wabro dhi mbele kan jata chenro mari Pauline Oyudo. Arwako ni machiegni. Jared Osati, mana kaka iwacho ni iya Central Karachuonyo Ward. Yes. Inyalo nyisowa ni kaka jadak ama ng'atno ma Central Karachuonyo Ward. Kan wago mbaka chien kucho ni nyisa ni ungi organization moro mano. Fo minyalo nyisowa ni organization iluonge nang'o? Okay. Wan kaka jadak mo Central Karachuonyo Ward mane Karachuonyo. Nwaloso riwruok moro miluongo ni Karachuonyo Young Caucus. Yeah. Koro riwruogni ne walose e higa mar 2018. Yes. Yeah. Iwacho ni nuloso riwruok. Inyalo wacho ni riwruogni nulose ji adi, to ere kaka nubet piny muparo ni riwruok machal kama onego ulosi, to gin gigo mage manuneno ni kwaloso riwruogni to wanyalo loso gik machal kama, gik mage mane kata gaps mage manuneno momiyo nuchako riwruok machal kama? Okay. Koro riwruogni kane wachako bedo piny. Yeah. Ne wabedo gosiepna moro miluongo ni Bishop Omondi Oshwe. Yeah. Koro Bishop Omondi Oshwe be Ward Central. Yeah. Wachako bedo gi osiepna moro miluongo ni Honorable Sam Ogutu. Yeah. Wachako bedo osiep be miluongo ni Honorable Peter Gumbe, to gi owadwa be miluongo ni Tony Obala. Koro kane wabedo piny, paro nobiro no ni youths magwa ni a lot of gaps. Mona kaka sewache no be. Wan ga lot of problems. To nitiere gimoro miwacho ni unity strength. Yeah. Onge giminyalo timo kokun kanyachiel. Koro the main reason mane wabedo piny mondo ne omi walos girwani. Ne wadwaro ni mondo watim ne yudhewa gimiluongo ni advocacy. Yeah, koro advocacy ka and a big it entails a lot concerning the youths. Mokwongo aparo ni ng'eyo very well ni the issue mar the youth commission mane BBI momiyo wan be kaka youth wa support the BBI. Yeah. Kanyo dwaro ni the youths, the rights of the youths onego bed protected. Yeah. Taparo ni kata kung'eyo Kenya ka e tije kata milando onego be ni youths yudo 30%. Yeah. To all along yudhewa the 30% ni monego be ni miyo gi under affirmative action ni joma donge machaka otije gitimore nade tiyo. Yeah. Koro yudhewa nikech ok gin gi gine o gin gi riwruok moro amora yoyote, yudo ka tije gi bayo gi nikech moko kuom gi pok obedo kata gi pesa manyalo timore nade manyalo register go companies. Yeah. Koro nwariwore ni kanitiere yudhe moko manyalo bedo gi good formation. Yeah. To wa register ne gi company, wan yudhe moko be mane gi kama yudo man gi nweng'o moro matin. To gi register go company to gi win go tenders. Koro sama ne wachako riwruok ne wachake ji matin malich. Yeah. To kama koro kawuono wagikene wan gi members mar over 500, but we still anticipate more. Yeah. Wadwa ni members pod omed dhi mbele. Koro gimachielo be manomiyo wachako riwruok ni. Ne wachake ni mondo yudhewa obed empowered, the youth empowerment. Yeah. Ne wadwaro ni youths obed empowered in terms of development. Development individually kata in a communal way. Yeah. Nitiere yudhe ma riwruok wani osekonyo moyudo school
nitie mwasekonyo moyudo tije nikech through riwruokwa ni wa empower gi kendo watimo networking. Koro networking nitie yudhe mane wakia to koro wa come to ng'eyo gi abilities gi talents gi. Koro wa make sure ni moko mong'eyo kata carpentry wa make sure wayudo ne kata kama yude tich matimo carpentry. An ga very good example, nitie youth mano approacha mano tieko college. Sani na ayudo ne school nikech before biro koni na puonjo ga Nairobi. Na tere school mana puonje Nairobi. To en mana through networking bedo ni wan together no. Koro miyo wanyalo yudo ne yudhe gi tije kuonde mopogore opogore. Gima chielo en leadership and governance. We are encouraging our youths mondo obede leadership position. Personally I'm aware ne anosati. Donc through the unity mar youths you then me support both man the teaching profession kata manoko they were campaigning for me. Koro no me kogi kogo kuratari kapaga uchiel to na yombo joma chungo. Koro ma obiro because of togetherness my youths. Koro we are also encouraging other youths to look for leadership position from the MCS governor kata president. Koro why encourage youth wa mondo donje positions ge nikech chingeyo maber ni gik ma control resources maga country and leadership position maga gik ma control resources maga country to kendo the inspiration mane wango and ne kata kiyudo the quote mar the sixth US president, somebody John Adams once said ni ka you make somebody dream more, learn more and become more, then you are a leader. Koro we were trying to develop some of the policies many philosophers mokono seketo mondo wakony go yudewa. Jared malaka kisewacho ni reasons gigo mano miyo uchako riwruok machal kama. Inyalo nyiso ni problems ne gin mage? Okay, problems. Kapok awacho problem to yena wacho ni we also do a program miluongo ni the Heal Generation program. Koro Heal Generation and just a quote more from the word health or what deal with health, education, kendo wacha kwa deal with agriculture to leadership. Koro heal. Koro health kae nitie yudhe wa ma ose offer. Magin remo they do what is called blood donation. Yudhe wa nitiere mar professionals. Wan gi youths wa kama otim mar medics. Gi se timo volunteer services magi timo ne ji gimiluongo ni getimo ne ji cancer screening through free, especially kaka mar breast cancer. Nitiere programs mang'eny magisetimo kae kata the HIV counseling gise offer magitimo those particular programs. And even the mentorship program wasetimo ma during the COVID-19 ning'eyo ni youths mang'eny ne ni dala. Ne wa chiwore yudhe no chiwore nikech yuto gi ne tin. We manage ni mondo yudhe raise pesa madhi 200,000. Ma pesa ni ne gitiyo go maber. Ne gipogo parts e karachuonyo msima wards wan ga bire karachuonyo. Koro each and every ward no mi namba motimore nade moromre. Koro ne gipogo parts gi magi miyo jite otimore nade jite nyithindo manyiri no yudo parts gi mae kuonde motimore nade vulnerable homes no yudo konyruok. Kora agriculture be watimo small scale pidho alot nyanya gi nego. Education ing'eyo ni education ema control resources. Tie youths wa mwase empower ma okoso school fee wase gone gi arambe modhi osomo. Koro mago gik mwasetimo. Kar education kanye madwa penji in kaka japuonj sani wacho ni puonje i karachuonyo. Nyathi karachuonyo moro samoro riembo dok dala oonge fee. En ang'o gini ma isetimo ama bende nitiere kaka iseduoko nyathini school? Okay, kaka ngama puonje karachuonyo. I'm also an administrator. Koro asetimo mang'eny ma kuonde ma sepuonje kana test to the same. Nitiere osiepega mosekonya ma make sure ni nyithindo mal vulnerable ok riembi. Fee mathin no ichulo negi to gisomo. Koro maga setimo. Wayudo ni sani nyithindo manyiri no donje timbe go maganjao ng'eny gi ogamo remo ndalo corona ni. Gin ere kaka nutemo puonjo gi ama to bang' mano ere kaka usetemo konyogi bang' ma corona nyithindo donje odoke school ni? Okay.
as atimo course miluongo ni guidance and counseling at the university level. Koro adwa nyise ni gima wakwayo ma wan watiyogo is the restraint approach. Watiyo restraint. Koro iyudo ka youths kiero ken gorruok piny. Nyalo bedo ni otimore ne nyako moro. To nitiere kiwango mabe kidhie kode tinyalo cause more problem. Koro wase apply restraint. You know very well what restraint is. I'll just give you a very typical example. Iyudo ka chieng' moro mama moro dhi yaw to we nyathine matin ma pod kware ot. Nyathine makwarni kubire dhot to iyudo ka nyambura timore nade. Oyudo ka nyambura dhogo otimore mo. Koro gima obire pache mama ni en ni nyambura ni otimore nade. Otamo ne nyathi. To kare nyambura ni to nonego thuol maduong' mokawo nyathine opande bwang'o bwo kitanda. To en kodonjo to nego nyambura ni koparo otimore nade. Onego ne nyathi. Koro we should learn to handle our youths with the restraint method. Dina mama ni obedo ngama apply restraint to dina okonego nyambura mano time nade. Koro koka no yuaga ng'e ni yawa asetimore nade asenego nyambura. To in brief nyaka waguguru okote mondo wa ensure ni youths wage wamiyo gi proper education, counseling gi care mowinjore. Jared mana kwa dhi mbele inyalo nyisowa ni kopogore kod youths bende nitiere gimoro amora motimo ne jogo ma vulnerable kata jogo modak gi ng'ol e society? Yes, kopogore gi youths aparo ni kokariambo to wasegedo ne mine moko. Like nitiere mama moro but lieta mane koth goyo. Ne wa mobilize youths wa ma youths can attest to that. Ma wagedo ne wasegedo ne mine nitie mosegedne gi kata Westward moko be nitie mosegedne gi Kibiri. Koro wasegedo ne joma vulnerable. Erokamano Jared. Janeno mar Lolwe TV wadhi e yo matin kaka aparo ni kendo ni wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Jared Osati ma bende en jadak no ma Central Karachuonyo Ward. Kik idhi mabor kete mane Lolwe TV. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV tielo no mar ariyo chenro twak rowere aparo ni kendo ne ng'ano ma samoro ne onge machiegni kod TV mare wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Jared Osati an jata chenro mar Pauline Oyudo. Jared mana kwa dhi mbele inyalo nyisowa ni gin challenges mage ma usebedo godo in kaka ng'atno makedo ne ratiro mar jogo ma rowere, challenges mage mineno? Erokamano, challenges maneno aparo ni kata kane wachako riwruok wade siasa nodonje nikech ing'e ni kan wachake to jo siasa ne paro ni gini wachako mondo wamany gote wamany gotelo wadwa magi telo kunde ma gintie kendo ne wayuda very big stumbling block from the political class nikech ing'eyo ni politicians tiyo gi the issue of divide and rule. Koro when youths come together ka youths oriwore to gibiro yudo ni youths en gima timore na is a very strong force. Koro mano is one of the challenge mane wayudo ka. Gima challenge machielo mane wayudo sama ne wachako this issue mar chako this organization ne wayudo challenge mar ni yudhe mang'eny pod olak gimiluongo ni knowledge about their rights and freedom. Koro mano be challenge mabe ne wayudo kai. Kasto kendo challenge maduong' en ni ok en gima yot mondi deal gi joma tiso nikech pod ng'eny gi nigi paro matimore nade mafuyo. Ng'eny gi pok o realize ni they have a future to live. Koro magi are some of the challenges mane wayudo kai. Koro challenge machielo be mane wayudo kabe affect our youths and the issue ni kata kikao kakoro nwang'iyo the leadership in place tibro yudo ka most of kata the mane county assemblies onge youths mobedo elected mondo bede these leadership positions to most of them qualify mama ko bo over qualify. Koro penjore ni why the issue en pesa. Koro there's an issue of money and this is why youth wakawuono kineno e Karachuonyo wa youth wa osebedo more united and wasetemo kotimo ne gi scientization mondo ging'e ni politicians should not use and dump method. Koro nyaka jogi beng'e ni magi are also future leaders.
Jared wedo ni challenges gin kaka chiedh nade gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rach ne gimoro amora man gi rach ne nyaka bed gi ber ne isewacho maybe gigo maricho ma samoro iseneno ma ok omori gin ang'o gini maber miseneno nyaka nichak wuodhi mar bedo youth advocate ni? Okay, gik maseneno maber. Number 1, waseneno ka wa youths wase join together. Ka youth wadwa nigi problem, wase konyore. Ng'ato wito kata min gi kata wuon gi kata nyathine, wase riwore kendo tich osebedo mayot. Matin ma ji okelo no. Wayudo ka problem youth welfare osetimore maber. Machielo, the issue of networking matimo cha. Yudhe wa moko through riwruok ni. Nitie yudhe manana kia. To samana kia gini, kara yudo ka gin joma nigi potential. Koro yudhe man gi potentials gi, osegamo nwabe jomoko ma gindike tije mopogore. For example, wan gi youth kaka Honorable Samo Gutu, wan gi youth kaka Brother Gumbi, wan gi youth kaka Dave, kata kaka wadwa panja gini. These youths osetemo matek ma kokariambo, to nitie youth ma gisemiyo kata tije, kendo koro dhigo maber. Kata an mawuoyo kani, nitie youths mang'eny masekon. To inyalo nyiso ni bende in gi future plan ama gino ma upango timo ne jogo marowere ndalo mabiro? Actually, gima pod program wane alak. Ne walak gimiluongo ni support. We don't have any donor. Watimo matin gima wanago. Kendo kapo ni dipon wayudo jomwa nyalo partner go. So we anticipate to do a lot for the youths. Wadwaro ni yudhe wagi wa empower. Magimbe kiny lek margi, jomoko donje political positions, jomoko bo yud somo maber magitimore nade, magidwaro. Aparo ni wan kata gi yudhe mang'eny masani ni university, mana riwruok matin ni emwa konyogi. Just few friends, wagone gi arambe WhatsApp, and they continue with the education. Gi approach our office, to watimatima mano. Youths wantie kata ma nie the international, madhi kata internationally, kaka wadwa Tony Obala. Even next month we'll fly out of the county. To mana weche yudhe motimore nade emo manyo. Koro aparo ni gik mang'eny to setimore, nyaka nja wachakre riwruok ni kendo yudhe wa aneno ka the temperature mar politics, gimoni yudhe gore karachuonyo cha sani odok ching, kech yudhe wa wasetimone gi mentorship program, wasepuonjo gi maber, wanyiso gi ni politics is just a game. En gima biro to timore nade, to kinyo rumo, but friendship is very important. Koro wasebedo united, kendo sekonyo mang'eny. Jared pile wacho ni jogo marowere gine future leaders, kata gine majotelo maki. Sani dwaro ni jo youth o support BBI, mang'eny gi sani support. Bende iparo ni ka gise support BBI ma BBI odhi through, ipani bende nitiere opportunity moro midhi migi BBI kae? Adwa wacho strongly, ni kaka the youths makarachon, we are supporting BBI. Gihome wa support BBI and the issue of youth commission, mane BBI cha. It protects and it encompasses kata or advocate for the youths. Kendo or watching youths has to be given proper representation. Don't. To nikech now nitie youths are already enlightened, people like us. Aneno ka we will be part of this BBI to kendo our youths they benefit. Nikech tenda gibedo protected ni chik andika, koro tenda ka gibro yudo. Aneno ka gini yudhe wadhi winje maber, koro wadhi supporte. Jared mana kwa dhi mbele, bende paro ni county government kachiel kod national government ose dhi makare ama ose miyo jo youth okang' maber e yudo tije ama miyo gi support gimoro amora ma gidwaro? Kadwar yambo. The national government kata county government osetug kodwa. Youths osetugo. Man is the reality. Osetug kodwa ni iyudo ka youth o apply tich. To nikech ionge kickback minyalo chiwo. Koro tenda no bayi timiyo ng'amogolo kickback. Ting'eni joma dongo gi nochako tich chon. Koro gin gi pesa, they wallow in wealth, moko wallow in wealth. Koro samo kao kickback udhi uchiwoni, to tenda gine mage yudo. Koro the truth anyone to pok jogo dhi kodwa maber, nikech inyiso wan walos youth groups, waseloso gi. Ni bro miwa pesa watimo ohala, waseloso gi to ohala go boko yudi. Yes. To bende imbe nitiere samoro ma maybe sebet gi jo youth mieno ka koro nitiere gino ma idwaro, to financially okinyal, to I approach maybe a government official. No bet nade ama ka poti nyalo nyiso. Okay, gima timore ka wabedo piny mo approach government official moro,
Tido ka there's what we call political alignment and realignment. Koro this issue osemiyo gik mang'eny samoro idhi gi youth moro kare ng'ama idhi ire cha noko ng'ano support koro ng'ano dhi ng'iye to joge ng'ano wacho ni kik wakonye nikech ng'ano noko timore nade noko support wa koro the leadership in place gima I want to challenge them, they should involve onego gitim ni ande either and it should be a win or lose game kendo inclusivity should be a factor monego bed gi emphasize on kaka wan neno kaka caucus wani wan kata leadership marwa spread awards wabiro kate it is properly awards mane karachonyo obedo properly represented in this organization ma gione as the name suggests gione koro leaders wa poko gigene poko gikonyowa maber. Jared inyalo wacho ni nyaka nuchak organization into kod jogo masani un godo onge ni political threat ama weche moko miba left right and center ni o mara idwa donje siasa ama ichocho ratich ng'ato mar siasa. Okadwa riambo ng'ano nitie nikech ing'eni gimoro amora motim with a good aim nyako bed gi ups and down to wan wamiye the bottom up approach aparo ni development gima develop ji bed ni nitiere gik miluongo ni obstacles kata challenges but you still ensure you move above challenges koro the stumbling block and ing'eni youths be kaka wakono gini giwuogo ko mondo gilar political positions already nitie jomocho kaka ang'eyo wadwa Sam dwaro MP makarachwa wadwa Tony Obala dwaro MC makanyalu iwinja youths nitiere ambe nane political post ma sani no yera donga achung ne jopuonj nyaka jiviu nikech e ka be nitie yudhe ma jopuonj ma be ok tema nade they are not supporting my cause to mani ng'eni is a democratic right koro political challenge to nitie to gima watimo en ni we move above the challenges ka wang'eyo gima ber moa mbele. Jared erokamano kuom wachno mana kaka iwacho ni in japuonj sani nitiere timbe moko ma nyithindo time school nyaka ne gibede holiday maduong' ni ma sani wang' mag school winjo ni school owang' nyathi ogo japuonj ipana ng'o mago timore sani to chon ok wawinj gik machalo kamano. Okay, gima timore nitiere factors mang'eny kendo kadwa chako to gimiluongo ni lemo wach Nyasaye nyithindo nyaka donge kanisa lemo ji osewil gi wach Nyasaye koro gima duong' moloyo ni janyuol ka janyuol make sure ni nyathine odhi kamoro miwinje wach Nyasaye gi lemo ne nyithindo. Gima chielo is the mass media nitiere timbe moko ma children nyithindo boro and giboro magi kuom kuonde moko kata pinje maoko koro gikopi to giluogo timore nade try gine the try out koro peer group influence ginigo bonego bed eradicated ni peers onego bed ni bedo joma nigi paro mang'owa ma positive to kuma negative wango school be gimomiyo dhi malo bende there's what we call lack of good parental care. Nyithindo mang'eny kawuono jonyuol okawo nyithindo ma gibed go piny mopuonj nyathi weya mokiyudo ni nyathi nindo kata ka jirani to dala gi to kia orindo ka jirani motedre nyaka kuok dala gi to wiye no wil go igni moko machien go koro gima nyaka watim nyaka wabed kaka jonyuol nyaka wabed piny gi nyithindo mondo owuogo kendo nyithindo kanitiere wetege madongo kata mose succeed onego be obed kodgi piny mondo wuo kodgi mondo nyisgi the need mar bedo ng'ama ohore nikech ng'eyo very well ni for any success there must be hard work when discipline is kept constant. Yes. On top of that jatend migawo mar somo nowacho ni sani katimoro amora maranja otimore school the heads bro be responsible. Inyalo wacho nang'o on behalf of the other teachers? Yes, gima bro wacho kaka on behalf ing'eyo ni head in an education system education system nitiere gimoro miluongo ni a triangle nitiere the teachers, parents to gi children magin learners. So by the end of the day the head gigite and the teacher koro paro ni jatend migawo ne keto awareness on the teachers ni they should move out of board onego giluong jonyuol giwuogo giluong nyithindo giwuogo gi council jopuonj be giwuogo mondo ginyis ni this is the direction monego timre nade monego lo koro pas jatend migawo no ne okrach it was a way of creating awareness the people heading institutions they should go out of their duty to ensure that
nitiere gimiluongo ni proper channel and proper organization in an institution. Yes. Jared, aneno ka sama wang'o adwa ni mondo ing'is joneno mag Nolwe TV rowere mane ni jopuonj weteni wach ni mogik. Advice mane mimiyo gi nyithindo, jonyuol kaachiel kod jopuonj mamoko kaachiel kod jogo jodak ma Karachuonyo Central, advice mane mimiyo gi ng'iyo kamera? Very good. Erokamano. Aparo ni agoyo erokamano ne Nolwe TV. Adwa wacho kamae ne Karachuonyo Young Caucus Youths ma Karachuonyo. Jodalawa wabeduru joma nigi hola kendo mbola kendo wang'eyo ni siasa dhi mbele ka. Kik wayiene jo siasa ti kodwa marach makato kiny to lek marwa kaka yudhe ma Karachuonyo ok watimore nade ok wayudo. To ne nyithindo beduru jomo ng'eyo ni kitimo marach tiketho future ni. Ibed nyathi ma nigi luor, nyathi ma tiyo matek kendo nyathi ma timo the right thing at the right time. Koro akwayo nyithindo ni wabeduru nyithindo ma nigi discipline. Discipline is paramount. To ne jonyuol, let us take care of our children in a good way. Ne jopuonj, an kae agonu erokamano kuom position manchweyiera kaka the Assistant Executive Secretary Karachuonyo branch, kendo I will not disappoint. Abiro tiyonu kendo abiro tiyonu kaka udwaro. I'm free, gimora mora mudwano atimnu, luonga uru abiro chope wang' sa. Mogik alemo ne country wa. Ni mosruok mano obede kendo uru gi Raila. Obed mosruok madhi kelo no matunda kendo kaka joluo. Jo nyikwara moge ajwang'. Kanye mwabede kende mwasir. Erokamano Jared. Janeno mar Nolwe TV, mano ema kelo e giko mar chenro mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Ka bende aparo ni wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Jared Osati, ma bende en jatelo mar Karachuonyo Young Caucus, kendo bende en japuonj. Ka gigo maweyowa godo maduong' mogik ni kaka nyithindo ubed kutiyo matek, luoruru jonyuolu, kaka jonyuol bende ng'iuru chal mar nyithindo maru. Bende utiko kogo erokamano ne jopuonj kuom position ma bende ne giyiere. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani, Nyasaye oriti wambo ritwa.